Raila Odinga nikech kaluore kod Raila Amolo Odinga wacho ni twak winjo bede nyanya ewi lokruoge mowinjo bed ni timone sekta mar obila mano police reforms. Nitiere wechego mago mag bedo kod ler tije mag sirkal, wechego mag kedo kod mibadhi, wechego mag neno ni rowere obedo jiw rowere ahinya te wechego mag manyo tije. Bende paro ni twak makamano in korka kori owinjo bedi rowere oikre ne kose? Hillary, do kera kodi seriously. Ado penji before I answer you. Ado penjo Hillary swali moja. Nyaka wachak bedo gi an independent Kenya nyaka kawuono. Conversations adi mosebedo. Okay, bedo kasani. But wase bedo gi conversations mang'eny. Kendo samwa dhi endara, ok ni wadhi ga to wacho ni wana endara watingo mabango wacho ni ati ok ni wadhi adhia maonge strategy. Wacho ga ni wana endara nikech jitho bila real reasons momiyo githo. Mano number one. Mara riyo, we have a government moken accountable to the people. Mano number riyo. Mara dek, ji onge tije. Shami wacho ni tiono, shano okti. It does not cover ji te. Ntiere gikma, sha does not cover. There are few. Ntiere a small group, masha is covering, kasto ntiere joma okoti for at all. Iwacho ni wamanyi pesa wekete mfuko. Ka onge tich wadhi manyo pesa kanye. Pesa ni wadhi manyo kanye. Ineno magi questions monego bed answered. To gigi te. Kataka pok wadhi e conclave maudwa luongo meeting about derono. Magi gikma government ong'eyo. Okni ati ni government odak China to wan wadak Kenya. Magi gikma kata gin affect gi. Iwinjo. Ka ni ji onge tije, ji kwalo, ji timo kiang'o. Mago te government ong'eyo. Koro ang'o mudwa dhi wacho manyien kanyo? Wacho ni udwa formulate a plan mar 2030. Vision 2030 was formulated in which year? We are approaching 2030 in the next what? 5 years. Not all of that, the vision man kanyogote, pokwa yudo, kata half of them poko timore. Iwinjo. Koro onge tiende, wabed, gi these discussions, to onge anything makam of them. Iwinjo. Koro, personally, anadwa nyisini ya Joyce. Conversations go, they're a waste of time. Miwa tije, miwa sirkal matiyo, miwa systems ma work, miwa accountable government. Why ango miyo jito to police monego jogo ongere nyaka tok mak gi nyaka sani winjo. Ango mudwa nyiso families mar jomo nyithigi othogo. Winjo. Koro ano kaneni ni ati dialogue is the best way. Onge gimanyien mudhi wache dialogue mapoko wacho.